pogre. Kadhi nyime en johala maloko handgi e dhowedhe kaka Dunga, Hippo Point e kinma moko e sub-county ma Kisumu Central koro kwano lal kaluwore kod pong' mar nam lolwe ma koro miyo handgi onimo e pi. Jawang' marwa Millicent Adhiambo ne oloso kodgi kendo miyo lipot e yo machal kama. Kaka ng'ok mar nam lolwe oyo ka kuonde loko e dhowedhe kaka Dunga kod Hippo Point chalo e boma ma Kisumu. Joalago yango ni koro giuso kod luoro ni mar pi opong'o kuondegi mag loko gino ma koro chunogi mondo mi gigero inga manyalo resogi e lwet ng'ok mar nam lolwe. Sebedo gi lweny mager mar pi ma koro godhiambo to ka yamo loko koa yo Mabei to gi area mar Siaya County ine kaendi to pi olre nyaka donjonwa nyaka otel ma koro onge kaka watim. Wakwamo gi welo be koro kobiro to doka gineno kama wan kama so pathetic. Waolo giminana chung'eni kanyocha en nam en pi to gisani koro waolo maram to mago gin mana pesa. Biashara bodok chien onego beno waole mwachop kocha to kwanyal nikech en pesa mang'eny. Koro watema ni ka mwatemo matisni nyalo miyo wendwa ridore ka biro chiemo nikech pi opong'. Sani oketno mano inga moro kae matin ma welo nyalo kalo go to ka pi osedonjo ka to welo go be ok nyal donjo ka nikech pi donjo nyaka ei ot ka. Giyango ni dang'ni mar paro makogi motelo ne yepo mar skunde juma manyien ohala bende odok piny nikech kar uso to gidak e wi kokgi mar konyo mwandu gi kod tijegi e lwet pi. Joma go ohala ginere ke Dunga kaendi nigi paro mang'eny ma gineno mana ni gibiro loro to wambe como wadhi koseloro onge to wan gi nyithindo madhi sikul wan gi gima koni ma kaka ji konyre mana wan wayude gi ka. Ohala dok piny kabisa nikech kaka pi medo pong'o nam koro ng'ama nyalo biro ka onge ne wach ji oluoro pi ok gidwa chopo koni koro samoro yudo ka abiro to adok nono makata gima wauso be onge. Wabiro tich gokinyi onge pesa miwuok godo in kaka idonjo kinyi no inena nena customer no be chungi chien kucho koro sani be wachiegni gi nyithindo dok skul jopuonje bori to wai skul kuchucho dwaro pesa kaka dang' watim gi nyithindo be onge. Kwayo gi ne sirikal en mondo chwalnegi kony mochwere mapiyo kapok pi omayogi yor yuto margi ka bende nyaka sani gisewito jolimbe kaachiel kod jonyiewo mabiro miyo giga ohala kaluwore ni gilaro pap mar uso kod nam. Pigni odonjo gi kute odonjo koilo ji to odonjonwa nyaka iye ka koro wasebedo kod tabu makata pesa onge kaka wanyalo yudo koro gima chandowa kabisa wakwayo kendo kod ng'uono ni jo kaunti mondo konywa kata mana gi bude ma wanyalo miyo kata welo to yoronwa go pi. Koro wakwayo mana serikal kata MP Mr. Honorable Joshua Oron mondo wuog oko okonywa Dunga ka wawinjo matek wan matek wadak marach. Kapo ni nigi nyalo gero nwa kata gimoro ma at least gi raise godo level mar pi kik jukwa to nyalo konyowa. Mabiro e kinde ma midhiero mar oula bende ogoyo limtidi e gwenge mopogore pachoka kaluwore kod koth mapek ma pod dhi nyime kod chwe pachoka. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County.